Duol mar IEBC osetieko ikruok mar chako keyo gige luto ombulu e tesende mag luto ombulu mopogore opogore kar chung'o bura ma Kasipul ne ikruok ne yiero madundo ma ibago Kasipul chieng' tich ang'wen mar jumani. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, chenro mar chako keyo sanduge kod otese mag ombulu IEBC timo kiny tich adek e tesende mag luto ombulu maromo 142 manitiere wards abich ma Kasipul. Kaudong mana thuolo ma oktin e seche 24 oganda jo Kasipul dhi adebe mar yiero jaod buchgi manyien kuom jochung' 10 molap dhogi ndong' ne komno yiero madundo ma IEBC bago tich ang'wen mar jumani. Duol mar IEBC osetieko ikruok margi ne yiero makamano. Kar chung'o bura ma Kasipul ne kod kwan jogo ombulu 67,513 mabiro go ombuchgi e tesende mag luto ombulu 142 gwenge ma Kasipul. Skul sekondar ma Goro Sare mabiro bedo kar ombulu maduong' kata tallying center. Duol mar IEBC ne osetieko chenro mapango sanduge mag luto ombulu makoro tich adek ibiro chake e tesende mag luto ombulu karito chingo ombulu tich ang'wen. Apisa mar IEBC mochune yiero kar chung'o bura ma Kasipul Rebecca Buaku wacho ni gisetieko chenro te kendo gige luto ombulu idhi ket tesende mag luto ombulu tich adek mar chiwo thuolo ne jopiny mondo dhi yiero tich ang'wen mar jumani. Wale makarani tuliweza kuwa train vilivyo, hata waliweza kukula kiapo. Tulikuwa kule na Commission of Oath ambaye aliweza kuwalisha kiapo, na tunajua ama tulivyowaambia ya kwamba mtu yoyote ambaye atapatikana akienda kinyume ya yale tumewafunza, yule mtu tutamwarrest immediately. Magetimore ka komanda mar obila e sub county mar Achunyo South Philemon Saera okone giseketo obila moromo mabiro jiwo arita Kasipul mangima chieng' yiero kane ogolo siem ne ng'ata ng'ata manyalo chano tule kindeno ne biro lokode dwaro mar duond chik. I'm assuring you that we'll have around 900 and above police officers who will be covering this election starting from tomorrow 2 p.m. up to when the person who will be elected will be announced. So the security is well beefed up. We'll make sure that nothing will happen. And if there is some people who are thinking they will disrupt this election, we'll make sure that those will be arrested and taken to court. Kasipul ne kod wards abich magin Central Kasipul mane kod kwan jogo ombulu 15,476, West Kamagaka 14,342, South Kasipul Ward mane kod kwan jogo ombulu 14,318, ka West Kasipul ne kod kwan jogo ombulu 14,303, ka East Kamagaka Ward to ne kod kwan jogo ombulu 974. Wasebedo kwa team election to osebedo ka kodhi maber ahinya cause okosebedo kobedo gi justice. Koro this time round wadwaro justice, and to make matters worse wadwaro ng'ama dhi tiyonwa. And to expand wadwaro kind of party but wadwaro a leader who is gonna work for us, madhi kelo kwe kendo dhi unite jo Kasipul. Wayo mana kwe ei Kasipul waka nikech wadhi go kura chieng' tich ang'wen. To wadwaro kwe, wadwaro security, wadwaro kwe mang'eny, ok ni lal gi yawuotwa inego. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.